Kopogore gi mano en ni riwruog joked ne ratich oganda kotelnegi gi jakom margi Eric Okello onyiso luoro margi ewi medruok liet mar siasa pachoka. Bang' weche moko liekore ni nitiere kaka oket nyong'ong' ne tije ma jotelo mamoko mamalo e pachoka ma jowetegi wacho ni ok dhi kare. Kane gitwak gi jofwambo e boma ma Kisumu, ogandago kwayo jotelo ma pachoka mondo koro owere gi diro weche ahinya to e kuonde rombe ma galamoro. Gino ma gikoni biro duoko chien chenro mag dongruok e pachoka. Kuom mano gikwayo ni giti gi lai mag pend chike ma pacho ka e chwalo ng'ur mekgi ka bende gisiro lwedo winjruok manobed e kind jatend piny William Ruto kod ogaye mar ODM Raila Odinga. Katiba omiyowa national government, katiba omiyowa county government. Ng'ur mabetie matimore kinde ka kinde ma national government, president wacho ma, governor wacho ma, governor wacho ma, president wacho ma. Wadwa ni jogi oti gi chike moketi e katiba. Kik ng'ato wuog awuoga kucha e ode gi kaka no odak e ode to obiro wuoyo. Ok imiwa luor kaka oganda. Katiba miya teko mar rito chik, luoro chik kendo teno chik. E kipenge mar adek nyaka waten chikno. Miyo wakwayo President William Samoei Ruto gi all the 47 governors mondo gibedi jogo manyalo tiyo gi chike. Ywaruok ma koro dwa bede ma ka gavana owacho ma to president wacho mani neno biro kelonwa tungni kendo biro monowa yudo gik mabeyo mwanyalo yudo kata e national government kata mana e county government. Koro akwayo mana jotendwa gi ni kuom ng'uono giyie ayiea giriwre e dhok achiel ma ka giwacho gimoro achiel to en gima nyalo konyo oganda mzima. To riwruok mar Raila ok en riwruok mane jo Luo Nyanza kende mayude kony. Riwruok mar Raila konyo Kenya as a whole. Nikech ka kwe nitiere Kenya mangima to ok ni jo Kisumo kende kata ni jo Homa Bay kende. If they use those structures, we will still maintain the calm instead of raising animosity that we are experiencing as it is now.